mane wachne mogik. Erokamano ahinya. Cyzel, wachni mogik, thuolo marwe marumo. Okay, so an ok ayie gi kum mar rwakruok. Okay, ginyalo kumo, but there are others that are so extreme, kaka dreadlocks. Inyalo bet gi dreadlocks ni, tiketo gi maler and very neat, to in official, gi koti, gi suit maler. To ilera lera, kendo ki create distractions, okay? Koro common sense kanyo be kaka jowetena osewacho ema should apply. Also, our society as a whole contribute mang'eny kaka wan joma tindo kata wan jomatindo biro rwakore. Nikech an kadhi e social media neni ng'ama I look up to. For example, I look up to you, Joyce. Taneno kirwako skirt manyut. Ambia bro copy. Koro it's a combined effort. The whole society onengo come back to their senses. Wangeni angoma warwako. What morals are we showing nyithindo matindo? Okoka ineno ka nyiri inego left, right and center because of the rotten nature of society ma wantiere ni. Ok nikech nyiri rwakore marach, nitie joma inego to rwakore arwaka maber. So the whole society nigi responsibility mar neno ni nyithindo manyiri, especially nikech nyithindo manyiri mukumo sana, are safe. Erokamano. Yeah. Erokamano ahinya. Alphonse, wachni mogik. An katieko gima nyalo wacho no